Nyikwa Ramogi, ageno ni uchiewo maber. King'iyo okang' mosekawo nyaka ne ochak ginene, devolution. Anya geno ni mokwongo governors manochako devolution ni, bing'e ni ne pok ne pod giginene gile gimiluongo ni infrastructure. Nikech iyudo kata ka counties manochako kata governors manochako ka, gin ema nigi kwelo mang'eny mokwongo. Donge? Nikech noonge kata infrastructure kaka Wantie gi evidence ni ne gikwelo mang'eny adiera. Nikech kiwinjo iwinjo kanyo kata kaka Hamilton Orata oloso wacho ni nitiere kata projects moko mane gichako, lakini projects ma kamano nok gitieko. Otiyo kanyo gi dholuo moro ni dhiang' nonyuol e akwadha. Sani koro dhiang' onyuol e akwadha gavana masani e county ma Homa Bay, Gladys Wanga. Matiende ni gin pod ne gidhach, ne gineno ni ginyalo timo projects gi e yo machalo nade. Ayie kode, lakini gima temo wacho niya, ka onge infrastructure, gima temo wacho niya, mokwongo, kata financial accountability, kaka procurement gitimo, magi te ne pod onge. Ne pod watemo loso gini, kaka county, kaka wanyalo loso county mondo obed maber, donge? Koro ka inya yudo niya, inya yudo ni nitie ginene mane timore mang'eny, ufisadi. Mane jo county gitimo, sana sana governors gi, nigi kwelo, mano to adiera. Lakini, be nitie shida moko mane gin godo be, in terms of how do ginya implement projects gi gi nade. Nikech iyudo niya, governors mokwongo kata ka Cyprian Awiti mowachono, nitie hatua mane gikawo, ne gichako ginene moko, development projects moko, ka stadium mowachono, mano ayie godo, lakini ok ginyal tieko. Nikech kata ne nitie onge kata goodwill from national government. To mago ma shida ma pod wan go ginene, ma pod wan godo nyaka sani. In terms of devolution, pod sirikal mamalo pok ok migi pesa maber. Emomiyo pod wan gi shida nyaka sani. Koro nitie okang' mosekawo, lakini nitie pod nitie gik mang'eny mwanya timo. To nyaka sani adier kwang'iyo katiba kata constitution mano mar higa mar 2010, katiba mano miyo wabedo kod sirikal nde mago mag loch gwenge 47. In kaka okil ang'e ni isesomo kata gigo ma katiba wacho kotudore kod kaka sirikal mar loch gwenge owinjo bedi. Kwang'iyo gigo duto, mano objects mago mag devolution kaluwore kod article 174 mano mar constitution ma pacho kae. Bende iparo ni oselugi duto mar neno ni gigo manitiere e katiba e adiera adiera gigo matimore e counties e ground to ahinya ahinya to e counties magwa ma kaluo? Podi. Nitie mati bing'eni king'iyo devolution ka pod nitie kata structure manie article 174 mar constitution. Pok wachopo kuma onego bed ni wadwaro. To iyudo ni shida ni te ikelo gi national government mostly. E yo machalo nade? Nikech Kata nade? Gini gini en wach gini en pesa donge. Nikech devolution meaning ni i devolve pesa dhi e county donge. Lakini pesa di te ma ji laro. Ruto dware, Wanga gini dware. Lakini ok gidware nikech gikony jopiny kata gikel maendeleo e ginene, ne jopiny. Gidware nikech most of them gidware nikech mondo gikwal. Nikech onge gima waneno ma gitimo no. Ayiena mar mondo